Machiegni kendo jodak e gweng' ma Usoma e sub-county ma Kisumu West obago ng'anyo ka giywago rach mar apaya mawuok Kikomi kochomo pipeline. Jodak wacho ni apaya no ma itiyo godo gi loche mag mo okethore marach mokalo kendo keto ngimagi kama tek. Gikwayo piny owacho mondo olosnegi apaya no ma okelo ng'ikruok ne yoregi mag yuto. Hakuna kula siku hii. Atiyo pipeline e yor pikipiki. Inyalo yudo ni chieng' moro achiel nating'o customer achiel kodhi nyuol. Awuotho kode ndarani ka ating'o gi ji ariyo. Koro wawuotho mos mos mondo mi achop gi osiptal. Apo ka nyathi ywak, tapenjo to mama mane ting'o ni. Ere kaka nyathi ywak e diere ka? Kare dhako osenyuol e toka ka. Chuno ni wang' na tere atera nikech nasewuok na tere osiptal. To ma en ndara, adiri king'iye, to ma ndara mowinjore walu. To ka ndara ni en gima onego walu, en adiri makende ni king'iyo ndara, en pi, an awuon. Ok anyalo rwako gambut nikech pi donjo i gambut. Koro chuna na rwaka awuotho minyuol nikech koro awuotho gi tienda lilo, mane ka winjore. Kane nyuola, higa 2002 ndara ni pok olosi. An achiewo wang'a oyiepa ayudo ndara ni kachal kama. Ndara ni so pesa mang'eny jothuru so pesa mang'eny. Milionde to pesa go kwane. Ndara onego bed ni loso nikech kata kampuni gi gin ka. Jowa ok ondike kampuni gi ndara bok losi. Pesa to gisoyo nyaka biches nitie. Lose uru ndara. Ndara ni ne savoa kata konyuola na yudo ko savoa. To sani nyaka ne pipeline donj ka. Nyaka ne Coca-Cola donj ka. Ndara en puodho. To sirikal mano wayiero be nene anena to gisugli kae. Mane momiyo wawuok kaka jogweng' ni mondo wayud kaka wang'isgi ni ok wadwar wach mar gari mondo ringe ndara ni.